Tielo mar ariyo mar siganda Dag Nek ma Kware jafo marwa ifinya kedi rangoni to Achich ma itudo kod Nek e kar puko taka no en jal machal nade to gino kenge mage maten migao mar arita osekawo mar fwenyo Collins Jumaisi wawinjie siganani. Bange wuoth notero wanyake chiro mar railway kata reli e gwenge ma pipeline bore Nairobi. Kae ma wachore ni Jumaisi ne time ohala mare mar uso line mag simbe ong'we yamo. Kaluwore gi moko kuom johala ma kae mane ong'eyo Jumaisi ne en jal mamuol kendo bedo ni okwach kich ne tude gi nek mar joma mine gwengego podo mako gi buok. Tulikuwa tunaishi na yeye hapa, nakaa hapa, mimi nafanyia biashara yangu hapa, na yeye alikuwa anauza hizi line za Airtel na alikuwa anakuletea mpaka laini mahali unafanyia biashara. Sasa nikaona hiyo jambo ni gumu sana kusema hiyo blada yote iagukiwe ni yeye, na bado police station iko hapo karibu Kware, na tunajua vile wanafanyanga, hata hakuna mwenye anaweza toka hapa aende akae hapo bila kuwa ati ni maneno wamewekelewa. Tunajua hao watu, na pia sisi tuliona ni kama wamefanya hiyo brada alafu wanataka kuagushia goli huyo mjamaa. Juu haingewezekana ati amefuga yote na hizo kaba, hiyo mili yote. Hakuwa na uwezo ya kutransport, hakuwa na uwezo mwingine kama ni wa kuua na kufanya hiyo jambo. Wanasema ni yeye bila yani usaidizi yote. Sababu hata maiti yenyewe kuibeba hata ikikufia hapa ni kazi gumu sana, na hiyo ilikuwa maiti mingi sana. Huyu kijana amekuwa akifanya kazi yake, anauza simu na anaweza kuactivate line ya Airtel. Lakini wakati ilifika akifanya na hao wengine hatukuwa na record yote ile amefanya crime hapa ama tufanye nini ama ameshikwa amepelekwa polisi ama kotini bado. Lakini ile ilitustua tu, ikasemekana ati amekuwa mmoja wa wale watu ya Kware mauaji. So ndio serikali wakati ilikuja kashike ikampeleka. So from there amekuwa na sisi mzuri, hatujawana ubaya kwake. Ne anyola lal mar Jumaisi chalo ranyisi mar ratiro ne wedegi gore Luanda man ni nyaka sani pod gionge kod ng'eyo ewi gimomiyo wedegi nonegi e yo machalo kamano. Onge gimoro amora kendo onegi dogi wacho. Koro ane makoro ne akawa thuolo mar samora dhi kuno, samora go negi simu, kichan gi nembnigi. But onge report moro ma gisemiyo nyaka sani. Seche migocho ginyisi na. Kigo simu to giwacho ni wacho ni wang'eyo washughulika, koro lingalinga kwa once ni wa complete the whole process to butimi nade waburo gocho ni. Koro akanyo nyaka sani podi kata go mana simu sani onge gima ginyalo nyisa malong'o. Sirikal ema nigi teko mar rito raia, to ka sirikal ema nyalo kawo muda mang'eny kama kapod ok oduoko miyo kata kama gichope. Koro wa fail to understand ni ang'o matimre iye kanyo, nikech onego giluongo wa to giwacho ni wasechopo ka. To koro kae kama wang'iyo, then from kanyo wang'iyo ni mae kaka wapango kod wapango no pod ok awinje gimoro amora. Koro wawacho ni kanyo waluongo ni justice denied. Ok wawinjo maber gi kaka kama giweye gino no. To be wa fail to understand ni ng'acha nolal nade, ere kaka nolal. Ok waamini mano ni ng'acha nolal. Gima sirikal ong'eyo kanyo wan wakia. Etwak marwa kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ewi lal mar Jumaisi, Murkomen nowacho ni onge kod adier ewi chal mar Jumaisi, kendo mano achiel kuom gigo ma pod nyalo kelo luoro e kind oganda. Paro ma jaod bura ma Githunguri Gedhoni wa Mushomba nokiro mabor. People can get lost in this country, you know. I am not sure whether he's still alive. So that's the other question. What if he's not alive, you know? What if he's not in the country? What if he's, you know? There are many things that we can think about. But I'm really hoping that guy can be arrested, because it also sends fear. If he is at large and he did such heinous acts, he committed such heinous acts, then there's possibility that he can repeat the same elsewhere.
So it is incumbent upon all of us to be able to do something about it, and we request that we support each other to, as Kenyans, to provide information. And I really hope that DCI will catch up with this person. How can a whole minister in charge of such a serious docket, funded by taxpayers' money in billions, come and stand in front of lawmakers, representative of the same people who are murdered, to tell us in 1 year, 1 month, he cannot tell us who killed those women. He cannot even come and tell us what happened to that guy who was arrested and disappeared from a certain police station in Nairobi. He cannot even tell us what is it the government is doing so that we get to know who killed those women. Anatuambia, ati nyinyi ambao members of public munisaidie so that we can arrest the perpetrators. You're telling us to help you to arrest. Kaluwore gi moko kuom jogo makedo ne ratich oganda pachoka, chalo ka gima obila nong'eyo gimoro e wi lal mar Achich Jumaisi. Chal ma Murkomen nowito oko kowacho ni onge gino matudo bad migawo mar arita moramora kod Achijno. We suspect that this escape was not truly an escape. That, the police might be behind his disappearance and, that they were not ready for the truth to be revealed. And this is why to date we are in this quagmire, not knowing which way forward. I'm struggling to understand, why would someone protect such a person? If I may ask you, what would a person at the level of DCI, IG, minister, government, protect a madman, a terrible person who went killing people and putting them in sacks and throwing them? Because of what? You see, sometimes I look at people standing there and say, so-and-so has done nothing. That is the easiest person for any police service to want to take them to court. It's not like there is a political benefit to it. It's not like they're in a position of influence. Chal mar Dag Nek Kware en gino ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen lero ni gimiyo pek ahinya kochiwo siem ne jogo mowacho ni temo tiyo gi chal makamano e chwala agenda mekigi. I see some people who want to score cheap political points out of this very heinous act. It is something that we take seriously. Remember that the president, even pursuant to that incident, established a task force to look at the issues of femicide in the country, and the report is ready. We should be able to present its findings. You wanted me to clap for him. Oh, Murkomen, thank you very much for coming to Parliament to write to us. That's not Gathoni for you. I'm going to ask very critical questions to this government, especially on matters women, femicide, gender-based violence, children violations rights. I am going to ask very hard questions. I'm not going to give them peace when they sit pretty over our dead bodies of women. Dwaro maduong' mar anyuola manoyudo wedegi en mondo piny owacho onene giyudo ratiro mar ni pod en gima lit iko nyathi ka ringre mare opogo ariyo kata ka ringre mare onge kod fuonni mamoko. Bang' iko nyako ni en kisran tup, en kisran mang'eny ma kisran ma koro wame okia ni nyako wanyarwa ni manu chung'nwa marach omiyo ne koro kisran ng'eny. En kisran ma onge kata dak moro maber, onge kata jiwo bedo maber. Ng'ato ka ng'ato pache en mono opogore apoga nikech kanyo dhano nyaka bed gi paro mopogore nikech nyathi mana golo dhi Nairobi. Atero nyathini mondo dhi opuonjre. Kendo nyathi yudo sida matek, ing'ado nyathi ka gweno ikete gunia to inyume i Kware. Siki bedo mana gi paro mang'eny nikech nyathi maduong' kiiko wito kamano e yo marach kamano. To sirikal onego beni fuato gigo, to sirikal bende dhi odogo dhi oling'. Chalo gima wakawo nyathi to watero kanyo mar mondo ne dhi onegi. Otamowa kaka dwatim kata kaka dwawachi nikech onge sikama biro yudo nyathi mar kendo marom gi macha. Onge. Wageno ni nitie gima sirikal biro timo, lakini nyaka sani onge gima sirikal osetimo. Wan ne wakwayo nikech Rosto nowe nyithindo matindo ma pod dwaro rit maber. Nyithindo go nigi dangi. Kata nitie nyathi ma pod kia ni min gi notho. Kech pok ochopo kuma onyalo ng'eyo ni mamwa nitie kose mamwa notho. Koro an anyalo kwayo sirikal ka justice nitie
gitimnwa justice. Kata gimiyo wa pesa mar romnade, kata gimiyo wa manango, ok nyal duoko ros. Ok nyal duogo. Ok ni koro gimiyo wani, koro wawilo ni rosotho, to chulwa pesa. Mano ok ni wadwaro kamano. Ena gima gino nyalo konyo nyithindo. And I will ask the same question until they give me an answer. And not just an answer, a practical answer. An answer that a mother who lost a daughter would make her sleep well. An answer if there is a child who lost her mother or his mother through those dump site bodies, that child will feel loved in this country. Tone jogo manokonyi golo ringre kod fuon ni dhano e kar puko taka ma Kware. Dang ni mar paro e achiel kuom midhiero manojukogi. Nilikuwa affected na hiyo scenario yote, so kuna mtu hajazoea kuona kitu kama hiyo, hajazoea kuona vitu zimekatakatwa. That time unaambiwa twende mpaka city, unawatolea hizo bodies, unawekea mpaka huko ndani, juu hakuna mtu alikuwa volunteer kuchukua hizo body aikinge huko kwa morgue. Unapatana na mtu huko msee anakuita ni ule kijana alikuwa anatoa mwili hapo Kware, so inakutrigger back hiyo mind unakumbuka wewe ndio ulikuwa unatoa bodies hapo Kware. Jaifanywa ile counseling ati unaweza sahau kitu kama hiyo, ama unaweza tulia akili zako zimedi usahau na story kama hiyo. Unaona? Pande yangu mimi najuanga sana mimi nakanga kwa maombi tu. Juu najuanga sasa ni kubad. Kama watu wanaweza chinjwa hivyo, hata sisi kesho pengine tunaweza fanywa watu hivyo. Shitu anako tunaishi. Kaluwore ni pod nitie familia mamoko mapok ne omi ringre wedegi toka onyinjo mag DNA. Penjo pod medo nyuolore ni to ringre kata fuon ni mamoko mag delgo ni kanye. Dibed ni pod okangi e kar kano ringre ma City kata Nairobi Funeral Home. Moloyo tekinde ni makwan ringre mani City Mortuary oheo thuolo margi mar keno kendo tend kar kano ringre no chano iko kwan ringre maromo 259. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.